Kapodonyo matiendo kawanya koromoga juang chenro magketo ikruok ne limbe jatend piny Kenya gwenge ma Homa Bay kinyo chopo egiko mare kawuono. County Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan kod Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga notimo limbe moko kuom kuonde ma jatend piny Kenya dhi limo kagiwacho ni gimor kod ikruok ma oseketi. Jatend piny biro bedo gi romo kod jotelo mag county ma Homa Bay mbalariany ma Tomboya Labour College tok mano biro yawo chiro ma Homa Bay e kinda chenro mamoko. So far, all preparations are on top gear. We have ensured that all the areas that we will be visiting, the preparations are in order. We'll have a leaders meeting at Tomboya College. He will also be visiting the municipal market to open officially. He will also inspect the proposed rehabilitation of the Homa Bay Pier. An kaka Gavana Homa Bay oruake kiny wabed ka gi jotelo mamoko ma Homa Bay kendo kiny wabed gi thuolo mar go mbaka mag dongruok. Kiny kobiro wabro go kode mbaka mar barabara mantie mwadwa ni mondo otieki machalo Madiedo nyaka Karabok, machalo moa Kanyadhiang nyaka Kadel, machalo moa Mbita kochomo Magunga kadhi Sori to kendo Lake Victoria Ring Road mabe luwo Nyagwethe ro kadhi Nyandiwa.